sudhiero chama kakoro sauchung. Idhi ng'iyo chama kosi idhi ng'iyo ng'ama yiero. Mopogore ni kodo obiro ni en independent, obiro ni en UDA, obiro ni en ODM, obiro ni en Wiper. Udhi yiero dhano kosi udhi yiero chama. Okabiwacho ni adhi yiero dhano kosi adhi yiero chama, but one kaka young captain, we believe so much when ng'ato biro to stronghold mare en gi chama mare en backbone mare, nikech onge kaka ibro dhi ticha ko uso sera ni kuom ji mang'eny tionge a political party that is backing you up. Emomiyo kaka one young captains, we are under the women's league under the leadership of Perpetual, that is our coordinator. And koro kaka ng'ato ko biro ni dwa kata mondo yiere oripo mondo bi ka any chama mengo. So sana we advise someone to come under the ODM party because there is no other sweet party like ODM. So when you come, we first look at what agendas do you have. Ina ngamo biro ni inidwa leadership positions koso in ngama nigi people at heart. Okwadwa ngama biro ni anadwa mondo miya kom mano be okwa timi chambwa ibiro warango ni in ngama in gi ji ming'eng'e ni an abiro mondo akony wananchi, abiro mondo ntie input mabro kelo mabro konyo dhano, ok ni anabiro ni adwa mondo miya kom akau pesa vya cham mago be okwa timi patiwa. Emomiyo sama wanyiri matindo wani young captain kachacha kila ng'ato ntie gi gima timo. Ka in good at this, kama maybe uko good at tweeting, you are there. If you are good at creating content, you are in that space. If you are good at public speaking, we have different opportunities whereby watero you thema ginyithindo manyiri mondo gichaka bedo leaders when they are still young. Mondo koro ka gibedo nyiri makoro dwa positions such like Umi, the one who was nominated under ODM. She started as a young captain, a very young girl, and you see she's now a nominated MP. So wanoko adwaro ni dhano inibira ni anadwaro okwagone ng'ato kura nikech ina dhano anadwa mondo gona kura dawe ibiro gi agenda marito. The first thing we look at, what do you really have people at heart? Do you have the community as your interest? Mano ima warango ichama koro kwa mia ng'ato nikech inibiro nidwa position. Okay.